chwalono e nam mar ariyo adek auchiel nono nono. Ji ariyo owito ngimagi e kaunti ma Bomet tok losienyore kuomgi kuma ne gibuok ne koth. Boma ma Nairobi bende Oula nopong'o kaluwore koda koth mapek mochwe kuom seche buora chakre odhiambo manyoro ka koro luoro duogo ewi midhiero mar Oula. Koth mane ochwe otieno mangima e gwenge ma opogore pacho ka okelo masira mag thoye kod kethruok mwandu. E kaunti ma Bomet, ji ariyo wito ngimagi tok losienyore kuomgi e gweng' ma Silibwet. Ji ariyogo iwacho ni ogeng'ore e ot moro kapok losienyore kendo umogi. E kaunti ma Makueni ng'at achiel owito ngimane kama moko ariyo otony tok gari mane giidho pi Oula ywayo okinyi makawuono. Ji adekgo ne temo kalo olalo makalawa e gweng' ma Mboni, aorano mane opong'. To e boma ma Nairobi pi Oula okelo kethruok mathoth tok koth chwee mochwere chakre odhiambo manyoro. Pi Oula nopong'o moko kuom udi ka jodak makar dak ma Kongoni ma yudore South Sea oriyo ka gigolo pi mopong'o udigi. Kutoa tu maji, ni maji tu. Tangu 3:30 hakuna kitu ingine. Everywhere it's water, toilets zimefurika zote, sewage yote imetokana hapa. We are to go to and we are hoping that we will get a solution at the end of the day. Yeah. The third time this is happening and it's a struggle for us, so we are appealing to the government to come to our aid and help us with this drainage situation. Aipeni bende pi Oula ne odino kaderepe koro chuno omuom pi Oula e thoth apeni e chuny boma ma Nairobi. Bad migao ma koro chal kor lwasi olando ni koth mapek biro medo chwe nyaka wuok tich juma manyien.